mane okalo e chenro mar mit Bilie. One bag, how bad? Yaku design. Yaku design inside. Nini do? Eh? School come here. They get to the nyoro to do go for one. They could. We you will get to the out. Nani da korgi scholar? Eh? Korgi scholar. Sani. Korgi scholar mane. Mangecha. Eh? Scholar must have go. Korgi scholar maneta, korgi scholar se manye gwengni yoge ni sakupiting bag. Dokumede ni di. Brenda, nani da korgi scholar? No kini da korgi scholar. I said the korgi scholar ma yudo wadi gi scholar mancho a Nairobi cha. Onyisani ne. Mia pesa na. You will do gimanyisi. Mia pesa na. Okay. Ine huka hu. Ne we winji gimanyisi we kpenya ni an huka hu. In huka hu go tango mia pesa na. Ok nyal bedo ni pesa na mi chogo godo yika mi nyio godo nyaka gari. Ani tira TikTok ichula. Mia pesa na. Marangam wo Mia pesa na. Wo tich mane mate. Ne pesa na mane wadhi mar Mourners For hire no kichula ni chula. Omer. Abet ni mia pesa. Atwani mondi ngi maber ni Mourners For hire no. It is under new management. Sakana. Onjiri. Not Onjiri. Kasuku. Madiaba. Fired. Madiaba. Kasuku fired. Because of Sombegetin. Yes. Mourners For hire. Kagine mana yindiki teach. Be peli pesa gikumani yangi manyo gi munyapiro. Mayu. They get according to me. Okay, ine mo kongo biro ka biro manyo wat par pesa. Yes. It is the man. Donc lel man wadi nini ka man wadi Masiro katieno ka. Donc lel man wadi Masiro katieno ka. Ini woge yi office ni woge yeyo. Donc ngeni giromo kode wanga yo. Girado kode wanga yo. Kana mana mafuo. Keno kero cha kodonye tadati yo. Apenji. It doesn't matter nini nango. Process mai mango tinendo. Waro mo gijogo wendo. Ngeni no yiro kan wa lel moro. No chokwe iru. Ne wa lel moro tesoka. Yes. Karomo gijogi yendi ko chopo area ma ugunja ka. Donc ugunja tu iri ti do nyuma Masiro katie. Are you a professional mona? I am. Ko wana new management. Mako ilungo ni Mourners For hire limited. Mourners For hire limited. My experience me nigo. Mourners For hire mokuongo angeyo. Neki de yuago ngat mano lal oko. Yuak miduri elo. Kende songo kaka ni ngey malich kaka en wuod ngat mani ngeyo ngat mani liche gweng no indo. Correct. Iwinjo. To kidhi yuago ngat ma jogweng ongeyo. Ti yuak kidikuri. Nikech en ngama jungi. To kidhi yuago ngama wendo. Ngeni nitiere dhako moro mabende no lala to odhi olal. Ine mano ngisa ni loso ga coffins. Sandugego. Ine loso ge. Makata sama biro irini. Abiro dwaro pesa sanduku bano dhi godo. Masiro katieno cha. Ine mano uso na sanduku. Ane mana uso sanduku. To kidhi pijo gwengno wana biro prone kisanga wana mano uso no. Donge no ofisi na mana uso ni sanduku. Asa kono ofisi ni under new management omera. Na uso Madia bagika suku is fire. We na uso kapoko ofisi obedo gi new management be wacho nago. Bingi anglo man goka. Anglo. Bingi anglo man goka. Anglo kendo. Anglo number 1. Kasuku gi Madiaba. Obiro katiyo closely. A suspect. Nigi tiyo closely gi nyathi moro magala mi ngone Washington. Was. Yes. Ema pa nigi tiyo godo. Aya. Ben wambedha manye. Nyakwar Nehemia manye. Amba manye. Chaki keta kanyeno ni bonglos wudi nya okwala manye. Koro kumanye nendo. Manyiri uru mutiki ana mona bedo independent. Mana mama ino ka ngeo hasni. Nino hasni. Angeo hasni specifically mno titiji mno atiyo kote. Koro watimni ya. Ngeni wanyalo winjore. Sama poda manyo was tamanyo Kasuku. Yes. Tamanyo Madiaba. Yes. Anyalo bedo ni aneti. Fine. Koro abiro mi ngeriembo. Ok ndiga gari. Ngeriembo maber. Ngeni riembo ni tangeo nikech ane do the transporter
Very good. Okinyal bede do transporter. Very good. Tinge riembo in advantage. Koro kwa mi tingi moro fisika. Ibo bero recruit Mourners For Hire. Recruit now and then. Kamano. Iwinja. Awinji. Ti make sure ni kao details mangata in full. Alafu isomonegi menu maro mari yuak. Iluongo ni rules and regulations. Correct. Is it your team before? Rules and regulations mag Mourners For Hire. Yes. Alafu makete mind office wani dala kama Bilie ni ana ka shortly. Adok Nairobi. Adela office maduong Nairobi. Mar Mourners For Hire. Yes. Awinji malongo. Kora biro kawi take ingeto ki computer. Computer nita. Wane monde ngito idwa wane monde. Biane uruka. Biuruka. Kawuno teacher di. Kawuno in teacher di ma nyithindo wuotho mana gi uniform e kor gweng. Kawuno in teacher di. Amam to wa school nang. Remember school fees. A boy. You was school nang. Chori ku, idwacho ni chori ku oneni maber. Suda ne uruka. Suda ne ka, suda mu oneni maber. Ngamo nyisi ni bed piny. Wa school ne kadang. School fees. Otimro nade? Nimefukuzwa. Ubero fukuzwa. Wanataka school fees. Wanataka school fees. School fees on chule didi. Chule didi na ta. Chule didi. Imo unja kama mamu pesa kama tennis school. Huh? And how comes you are from different schools. Ango miro ka wangachiel at once. Ango uromo kanyi. Uloso meeting kanyi mubiro do kamora. Karango ma academy public useromo kamora chiel. Dongi ni ma eja academy. Maja academy. Toto maja public. Ere kamora mora ma public ya academy useromo. Giromo kanyi. Da kwa ulosi kusoko kwanya luweyo. Kwanja tukikuja. Upata na kwa njia mkikuja. Haya. Ndio kama nako mpatana. Miauri zazu. Wako wane duoko nyaka wane nke. Ama mia result ni biope. Nyocha giseti mugiko kwa boy mia result. Bilo ngone paka moko magitime school. Atujango ba? Ujapewa kwa tango. Mago tango. Other result ni my last term. Mia result. Ngini nyarani ndi timu beka kabisa. Kodi na Toma. Matakia. Omera. Duoko mari ni kanye. Lakini ndogi mimi. Kama sorry. Igeni giwacho ni like father like son, like daughter like mother. Eto kore en like na. Kekarangi na no kagima wi len. Ama mkoro maen. Bandi. Natero kwa maraj. Siari. Osema siari. Ite mnya agirikacha. Agiri ubo wangu tishikanya nda. Agriculture ni yudo tijikanya nikech ngene agriculture ngene to wasekwalo nyakodu mesto. Koro onge tich man kuro. Aya, karisi aya. Okay, Raj. Okay. Mai ndio kama yudo. C minus. Mark 1, ber. Mark 1. Ber. Ana improve. Yes, amam the mambo, this mambo hapo kwenye school fees. Hapo this school. Omara aboy mi result. Japewa. Ujangoa? Japewa. Oko mi result. Degina ngina kuja kudi, kusupeni na tuko bora. Gre kalka, we. Kalka. Imani kitamba jak joga maler. We duoka ngamonyi sine dhi. Induoro wi ma. Dongo ni ujapewa. Wacho ni ujapewa. Kori dwa pay. Ujapewa ni. Kori dwa pay sana. Yes. Na bila kunja ngo na Mr. Francis Oranga. Mano siapa na ba. Alikuwa transfer. Hello. Yes. Jadong Francis Oranga. Bado japo. Wani japo kwa mande barabara. Japo yangi kosa na mama tena. Ngoma be. Woda my boy. Yes. Ni? Uchandu school. Chumalo, ichandu japunyi school chumalo. Uchandu school. To result to semi. Chumalo. Result. Engo.
Bas, mane gima nare mondo ng'isa ni ben Ingresa to Ingresa. Koro kwan non wanga di kwan. Kwano kar kwano kanyo. Di. Otemo manade ni. Onango di. Di mano temo. To chemistry penja di chemistry yude. Very good. Di ngena result mar chemistry. Chemistry kanyo yude. Chemistry. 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 Moko. Omera. Saja boy, sasa. Boy. Neri bika. Aboy ki kwa mele bika. Ne bika. Mana? Results speaking hiyo okdi ya ngene mabe. Sieri mo yudo C+ kende. Mejo bona nyathi nono kaka. Sieri kende mo yudo C+. Kwano di. Hapana, mano B. Kwano ND. How do you get D? And your sister is getting C-. You and a man the way you are, the lady. Achaneni na mtoto wangu yao. Nyathina ni come here. Apenji. Ne. Chunga. Mama. Ibo lilo wanga. Ibro. Chunga. Ambe na roti bele yati. Aboy bika. Aboy. Ibi. Fine. It's okay. It's okay. But nothing man could do. Gimani. Niane. Akakau tiang. Ateli. Maga ginango. Karmo nyatini dir. Nyatini dir. Wacha dir. Nyatini dir. Nikech dire mani di sikul na mi ni riek. Maka ni bedo namba chel kiagi chien. Ti bedo namba chel kedo ki dire ka. Koro nyatini. Mano kori biyo njaba mbele ya timnia. Tiade ya. Apaki. One lost my family mate. It's okay. It was on diang. Ni monitor diang more sikul. It's okay. One lost mag minigi, ali minigi. Koro kakanwa wacha cha. Yes. Koro ingi team. Adi organize which maga Mourners For Nairobi. Adi dog gaje no ketrema tin ko se lose. Ta dog. Omera tin ge sida. Ngwe sida. Yani uso diang. Oriti. Titero diang moru kene. Ero kamano. Mina boy. Which moko sasa which mabaya kabisa when they speaking. Bila ya thing perform. Performance no. This performance is not pleasing at all. Tingene, this is the boy man who give very high hopes. And give very high hopes with him. Angama chande. Kanisa moko there. How can you get in Siari? You are getting in Siari. In mitamedhi kanisa in wacho ni pile ndalo mondo kanisa ka oningo dhi kanisa ikete gidiek odhi okwa idwa ni nyathi odhi kanisa sadi. It's okay, I'll change for him the school because school is the problem. I'll change for him the school. It's okay. Tere St. Francis school. St. Francis. Mano uko different nicho. Nekati ndo rwako re. Abro wo. It's okay. Buona ma. Irio na. Ario. Aneni. To nango. Ber, mama duoge iyo. Mama ni orone mi school fees. To in bende aboyo orone mi school fees. Bato dong mana matin. Fine, mano gisengisa. Tang ni chake ga mama. Kwani aboy en ok nyathi. Aboy en nyathi lakini otimo ga mesi. Ineno delay mumiyo nyathina no emomiyo ineno ka siari oyudo matin kamano. Weuru gi nyathina no mondo so. Ang wachak gi Mariet. Tori kamoro no ibro ne wach ne bani kusena. Mano ne kukila. Usiti kuweyo. Mano ne kukila. Unamudi sana ngamacho school fast. Ngamacho school fast ni mbo kutemo misa. Ha? Ile pindicha kuga kama. Sa. Ndio ningo chake. Abiro nakatemo. Yes, abiro nakatemo. Ngamukeli. Mano kukila. Ipo kitu kwa ibini misa hivi watu nako. Uo small koda. Small koda uo. Ka Kenya. Sawa, koro ka Kenya uo. Wach marino. Wan marwa ni polisi. Iketi kama yana nka. Ana kwa kudo uo yo. Biro bede. Una mama bede. Biro bede. Nyoro nena kelo chiemba. Chiemba duga ido kaka nena kele. Ango mano timo. Naonge appetite. Mar chamo chiembu mina mama, mar chamo chiembu mina aboy turu. Lore gi manyitede. Ase nyisi dinge ni dhako ni morundi.
Dako mane? Ma. Wewe. Dako ni boru. Wewe. Tadiera neno kotimre. Nase query a pointing hands. Okan ka mar solving tumon. Ibinda. Amba hold you solving tumon. Mokunya solving tumon. Is it a must? Is it a must that I have to eat? Is it a must? Ma shida maine manikelo. Osunya ka chiem. Pendi nago. Nyakichiem. Sawa, I'm sorry. Abiro chama na yoro kasa chiemu na yieng. I'm sorry, abiro chiemu. Are you okay now? Apo karibe. Mane kende mudo. Dako ni maya kweda. We mane mai. Sate inin kode. Sate inin kode. Tiende ni wi yose wi kata kode. Ape. Kata dio chingone go beni no dio chienga in yongi. Nyakara bonde penji. Tam te mamoka lu mabere kuzuwiara. Okay, lu maber. Nade. Nyoro ni go beni kan. Dongo. Ariti koyo chama kare kuwe kumitere e diet. Ok bitimre dalani. To kai ni yate mane obiro go tobro timo ya deno kodok. Yath mane kisi titi bor ne. Wene kata mako. Okawe ni munu tiko jivu munde wangu alos ba tiki bangene kitoka ne. Anu wola gi watch pile. Sasa and watch. Au ge freedom. Wena bro gi freedom. Okay, freedom. Enbo kelo weche. Weche dako marario ikelo nade dako no ko maki gi yan to ne ki winjo do men do wadak maber ango mano timo gima ni koso no emano yudo ango mana koso ikengi nikech bed na rach to de riemba e kikende to nikech berna nitie berna man idwa neno gik mikoso igombo neno gik mikoso kora tang neno gigi yini siko gamana ni bori magi penchero oneno sari mage manonen mama work lesson mage manonen matungen dalano makata gigo en go aonge go kata an go to onge mato dala ani makoda do still remain da ko ma fast ani mangera usong aboy usidi ko lokol karino sawa utiyo ko tugonda simu utiyo ko yuaru tugonda simu inyalo kelo ga wach kelo ne be kik ben mata Kenya koda kata Kenya unyalo dimo ruma tin sawa onge kaka sechete ili siko gisiemo nyathina iya nyonga nyathino fuo utiyo maber Woody you do Z. Todo en mara ineno. An madhi kode. In ka umari mayudo kiani ego. Riek kamen. Nyathini okapar. No gir mani tieko school class adi? Ariyo. Riek kamen. Nitieko class adi? Ariyo. Riek kamen. Wach ni riek kawuon. Kamen. Umari jo ofo kamen. Ofo kawuon be. Na ol gijo machal ko. Timre dala na ka ok timre. Podi. Vision.